Jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were oyier kaka jalup jakom komiti od bura mochung' ne riwo oganda. Ong'ondo duoko erokamano ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto kuom siro yiero mare kosingo mar timo lokruok ne chik mane ochuogo duol mochung' ne riwo oganda ma pacho ka NCIC mar miye teko mar timo nonro mapiyo ne joma wacho weche manyalo thuo oganda kendo kawnegi okenge mager. Bende osingo mar keto migepe mag piny owacho tesre maneno jo Kenya duto oyudo thuolo mag tich e piny owacho. E yiero machielo, jaod bura ma Kabondo Kasipul Ivo Bara oyier kaka jalup jakom od bura ma ochung' ne somo. Koro an amor agone my party leader erokamano gi partiwa kuom keta, kendo achako ago erokamano ne committee members 21 man National Cohesion kuom confidence mane gibedo kuoma ma giyiera kaka jalup jakom. Agone jakom erokamano Haji Yusuf, wasetiyo kode maber e higa 3 nyaka ne kete jakom, kendo kata nabed ni ana member kamano ni an gujuzi kidogo manomiyo na interact gi members makoro wabedo sasa. NCIC tiyo maber en mana ni gibedo empowered maber, and especially department mar uchunguzi. Kech yudo ka ripodgi ka giseloso to pod gitero ka DCI, gitero ka interior man gi biting teeth. Last time nyocha wakelo some proposals mondo I empower gi financially, gibed empowered, kendo department mar investigation obed empowered.